Jobodaboda mawuok e sub-county mar Rarieda e county ma Siaya dwaro mondo mi piny owacho mamalo kanyakla gi mano mar county no omigi tije kaachiel gi oragi mag sirikal. Telne gi jata chenro mag bodaboda ma Madian Vincent Akumba kaachiel gi jakom bodaboda ma Misori Jack Lazaro, joriemb bodaboda go kwa piny owacho mondo mi odew gi seche ma ichiwo tenda mag sirikal. Agilose kinde romo mar gedo wath ma Misori, jagoro mar jobodaboda ma Madian moyie Janet Hatieno gi mano mar Misori Eliuko kwa piny owacho mondo mi odew gi seche mantiere thuolo mar tiegruok. Project kuom ranyisi kaponi lagi sako mar ang'wen omiyo jogo ketho trend mwada dhigo no. Wan gi penjo mokwongo awakwayo weche mag fans ma wuok Siaya mabiro ne grube mondo miwa e yo manikare kendo ka wagomb ni mondo ketnwa okenge matek mamono jo bodaboda yudo pesa ma Siaya. Wan gi tenders madonjo, wagombo ni mondo wabende wa benefit e tenders ma Siaya. Ng'ata ma en jaboda nyako donje riwruokwa mar bodaboda, sekta wa mar bodaboda. Number 2, wagombo ni ka ina member nyaki bed gi tagwa manyalo identify ni AI stage mane. Nyalo konyowa e yor kata kiyude jali kata ka samoro jo maundu samoro oataki kamoro. E grubwa ni wantiere gi youth manyalo gombo dhi mbele kata gi yor somo. Akwayo ni kaponi nitiere chance mar training moro, ginyalo oro jog gi moko to wuotho e grube wa kalando nikech wach ok chopnwa. Gitim mano mana kaka gitimo kinde duto ka gidwaro wasiche ombulu.